E seche ma piny ngima hingo odiechieng' ma jotuo mar muomruok mar remo, moko kuom jogo ma nigi tuono e kaunti ma Bungoma koro dwaro ni piny owacho mondo opuonj ji e wi tuono kendo mondo mi giduok piny nengo mar yedhe ma thiedho tuono. Teresa Olang', ma en jahigni 61 manoyudo ni en kod tuono higa mar 2005, wacho ni ji mang'eny koso ng'eyo ni gin gi tuono nyaka seche ma koro tuono onurogi eka kendo koro imiyo giyudo ka nengo thieth bende ni malo. Afisa mar thieth mar kar thieth ma Hopkins Bungoma, Laktar Muthoni Wanjohi, owacho ni ji mang'eny odak gi tuo mar muomruok mar remo to ok ging'eyo. Omedo jiwo moko kuom jotuo mondo oluw chike maketogi e yo makare. Tunaweza kumanage na pia dawa, na nilikuja kugundua kwamba wakati najilinda vizuri hata huwa sihitaji dawa vile, na wakati mwingine ikienda juu sana then inabidi niwekwe kwa dawa zile za bei kali na kidogo inakuwa changamoto. Statistics have also shown that 56% of Kenyans have not been screened for hypertension. So despite us saying that out of every 10 patients we see 3 have not been 3 are hypertensive, there are probably more patients out there who are hypertensive and do not know it. I think creating awareness is very important, and also early detection. So by creating awareness is we try to triage and screen all patients coming in despite the condition, bringing them to the hospital so that we can identify the hypertensive patients earlier, because ideally hypertension is a silent disease.